Piny owacho kokalo kuom migawo mar pur ogolo chik ne dero maduong' mar Kenya men NCPB mondo chung chenro mar pogo mbolea kido mar NPK10 2610 ma ikeyo gi kambi mar Chemicals Limited. Okang' ma kamaendi obiro bang' yangore ni mbolea no mosebedo ka imiyo jopur ok ochopo rang'iny ma chik dwaro. Jafumbo marwa ikeyo miyo ler mar wachni. Wach mbolea mabandia moseyangore ni osebedi ka iuso ne jopur medo nyuolo paro mopogore opogore. Migawo mar pur ogolo chik mondo mi kambi loso mbolea mong'ere kaka Chemical ochung chenro mar keyo mbolea mar kido mar NPK10 2610 mano ma gisebedo ka gikeyo ne jopur kokalo kuom duol marango kothe pacho ka NCPB ma bang' yangore ni mbolea go pok ochopo rang'iny mowinjore. E oboke ma ondik ne NCPB, piny owacho ogolo chik mondo mi tim nonro ewi nyinyo molos go mbolea no, to ponono ni oyud ka ok lose kaka owinjore, ibiro kawo ne kambi no okang' mar chik. Jopur e counties bura osenyiso luoro ewi mbolea no ma osebed ka iuso negi ka koro gikwayo piny owacho mondo mi one ni mbolea mowinjore kendo ma nengone oyweyo okene jopur kaluwore gi singo mano omiyo oganda jo Kenya. Ile uoga tuko naye sisi kama wakulima ni kusiwa hiyo fertilizer ambayo iko na mawe. Sasa unatumia pesa yako, alafu ukienda kwa duka unanunua mawe. Sasa unapoteza pesa mingi kununua mawe. Ninaomba serikali ituletee ile fertilizer mzuri kwa sababu ile tunasikia inakuja fertilizer ile baya. Kwa hivyo ninaomba serikali ituletee ile fertilizer mzuri. Matemore kinde amoko kuom jotelo manoyure jafwambo Rita Tinina e kaunti Narok oseotend Kenya Kwanza kuom chiwo mbolea mabandia ne jopur ka koro gidwaro mondo jatend migawo mar pur Sirkal Linturi ogwetao ka giwacho ni piny owacho kik wuondre ni okia ni mbolea makamano osebed ka iuso ne oganda jo Kenya. That fertilizer is not fake. It is not fertilizer in the first place. Ni mawe na mafia punda. That's what it is. Hii serikali lazima ijibu maswali. Kwa nini wana dhulumu wananchi wachanga? Sehemu hiyo Lekirikrai ni sehemu ambayo ni ukulima. Mimi nikikuja kwa hii gari nasema Mungu ametubariki. Mbona mwingine akuje aanze kutuharibia? We want this government to take responsibility and the cabinet secretaries to resign for that matter. Hawezi wekea watu mawe na ile mavia punda ati ni fertilizer. Before I leave, please give me receipts ya wale ambao wamepata fertilizer mbaya, and I will ensure the compensation is done before I leave here. Mwenye kuulizwa swali ni nani? Mwenye serikali. Wewe huwezi kutuuzia fertilizer ovyo alafu kuje kutuambia tusiulize kwa niaba ya wananchi. Mimi nataka kumwambia Rais Ruto, wewe kila kitu kinafanyika ndani ya serikali yako ni wewe tutauliza. Lydia, Ramogi TV, Nairobi.